gi richo mosebedo katimore ibiro ywe kokalo kuom aput makoro nyocha mwani. En geno ma jo Kenya kamoro nigo. Inene nade in? Ok enena geno, to king'iyo gima jatend piny nyichane gigo manyichane odiero kaka mago monjore bed ni timo kod apudni. Yes. Mana ka jai nosewacho ni apudni nok en mar biro to chako luongo ji to chako chulogi. Nikech chudo no bende en achiel kuom mage ne gidhi loso. En loso chike kata okenge monjore bed ni tiyo godo mar neno ni ratiro yudore. Onyalo bedo ratiro mar chudo mar omenda. Onyalo bedo ratiro mar neno no chwal bura e do mar mondo mi mak ng'ato ka okang' ne ng'ama notimo gima rach. Mano kelo hinyruok kata tho mar jo Kenya. Onyalo bedo ratiro mar weche mag hocho kod duoko paro mar jogo ma bedo kod paro mang'aw kata paro mobedo kod kihondko nikech buok gi luoro mane giyudo kinde no. Gin ratiro kidienje mathoth. Geno adier ni jo Kenya nigi geno. Joma nigi geno gi gin joma thoth gi noyudore e midhiero mag ng'anyo gi. To midhiero mag ng'anyo to kaachiel kod lit ma ji oyudo samoro e lwet obila gi joma keto arita. To bende en geno nyaka ne jogo ma bende wedegi gin obila gi joma timo arita keto arita maka gi kacha ma gin bende samoro ne giyudore e midhiero makamagi. Kech ratiro mar jo Kenya to en jo Kenya duto. Koro king'iyo ting' ma joge nigo, achiel kuom ting' ma pane jo siasa ok dwa ni mondo gol oko mondo ji ong'e en ni gidhi bedo ka gitiyo machiegni ahinya bende ga pis mar jomin buche nongo ni ODPP. Mar kaponi nitiere report mora mora ma nitiere koda mise motegno tichwalo ni to waneno ni winjore bed ni koro kawe gi kanyo mondo chwale nyime kaka koro bura minyalo dhi mak ne ng'ato. Mane na achiel kuom ting' momiyo koro LSK owinjore bed ni pam ahinya komigi thuolo mar bedo kod jakanyo margi e iye kanyo. Nikech mano nyalo mana timore motegno kapo nitiere paro moro maliw mar joma nitiere kod lony mar chik kod kedo ratiro mar oganda. Joma ng'iyo kata mamenyo ni to katiba okete time e yo machalo nade. Nya to kaluwore kod pend chike malose e wi ratiro mar oganda. Mano en okang' makare. Nyicha na winjo ka nitemo dhadho jakom manyien mar duol ma kedo ratiro mar oganda, Kenya National Commission on Human Rights. To ne openje ni to machal ni koro jatend piny oketa put moro ma dhi ataro gi tiju kaka owinjore bed notimo. To noka winjo kodhi oko ahinya motemo ka gima ogoyo apudno. Notemo wacho mani mano to timore ka en wuon onge apis. Taparo ni nitiere tudruok mabede kind sirikal, bede sirikal ma thuolo mabiro gibro ng'iyo ni tinyalo bed kod twak e yo machalo nade kata lalruok e yo machalo nade mondo mi gigo chop kare. Tineno ka en apis mare no kapo nosedhi odonjo apis en achiel kuom jogo midhi ng'i ahinya nikech gimbe gin kod nonro margi. Mondo mi aput mar jatend piny ochop kare dwaro ma omigi nyaka gidhi gitimie nonro maka gi kacha. Nonro gi ng'eyo ni to ji adi mano hiny, ji adi mano tho, ji adi mano lal go gin nyaka golgi kuom bede migepe mag sirikal momi ting' makamago. Duol ma idhi telne kod Clarice ni duol ni osebedo kamiyo kata ko jofwambo ripode manyiso ni saka sani tarik makama nyaka tarik makama ji makama osehiny, ji makama osego, ji makama osetong', obila makama osehinyore, nyithindo makama kamano. Koro pod idhi dwar report kowuok kuomgi. Tudruok nyaka bede kindgi to kod bad migawo mar obila. Kech kanyo bende eka koro idhi ng'eyo ni en adier ni tarik makama ringre mar Omadek nochwal City Mochari. Nondik gi nang'o kwanygi, nogo gi risasi, koso notim gi nang'o. Nyaka gidhi gibed kod tudruok gi migawo mochung' ne chenro mag thieth. Ni osiptal ma Kenyatta ka nokele ji adi mane risasi ogoyo. Okele ji adi mane kidi ogoyo. Okele ji obila di mane samoro jopiny omonjo kata kamano. To kele ji adi mano hinyore. Okele ji adi mano tho. Mano tudruok madhi bede kind apuri ni to kod migawo mar thieth. Sectors mopogore mag sirikal kod mag ji ma ok mag sirikal dhi bede gi. Naneno ka Suba Churchill gini mokuom jogo ma bende odier ka joma dhi bedo ka konyo ahinya e tudruok ma ni kinde sectors ma ok mag ji giwegi to kod apudni. In ing'eyo Suba Churchill maber.
maka joma oseneno pek minyalo ne korka lai mag siasa to kod weche mag rocho ratiro mar oganda. Ok apar ni nyalo bedo ni ginyalo dhi kacha to gichako buonjo ni weche ber, ibedo piny tichame omenda mabalang' to ji dok. Odhi bedo achiel kuom gima biro bedo historia maduong' ahinya, kendo odhi bedo ranyisi maduong' ahinya ne sirikal duto mabiro nyime ni kare kaponi nitiere rach motimore to pod inyalo bed piny ma ji kawo ondama kata okang' mager motegno mar chik. Kidek ni Faith Gini nyalo biro wacho ni kata mana samoro jotelo mag obila madongo dongo ma samoro neno nying gi kagi, ginyalo wacho ni kawo negi okang'. Nikech iwacho ni nitiere chain of command. Koro aparo ni pok odeko. To mana kwinjo ka Faith wacho no, pok odeko, odonjo kacha gi lek mar neno ni ratiro mar oganda oyudore. Ok en ana ni wuok kawo pesa gi chiwo, to ratiro mar oganda oyudore, to bedo lesson kata puonj ne ng'ata ng'ata mabiro kiny. Kapo ni obila matiyo kod bunde ting'eyo ni kiny biro bedo ni marach. To kapo ni samoro japiny ma kowuok to dhi tiyo kod ng'anyo marach to kethogo mwandu jomoko kendo hinyo jomoko kata hinyo obila, in bende ing'eyo ni ratiro mari mar dhi e ng'anyo chopo kamaromo kama. Koro en gima dhi konyo piny Kenya ahinya. En mana ni remo to nosechwer, hinyruok nosebedie. To kaka ji dhi nyime, apani ma dhi miyowa okenge makare ma koro wanyalo biro ng'iyo kaka wanyalo loyo godo midhiero ma osebedo kwa kalie. Nikech ng'eni thothgi chike matayo pinje ma koro gero pinje biro kaka luwore kod midhiero ma ji oseneno chien. Anyalo paro kinde mane temo dadho jopinye mana mondo mi gichiw ripot mar kaka ne midhiero bedo e kinde nek mar Galamoro Wagala Massacre. To niwinjo kaka ne ji loso gi lit kendo wacho nyaka nyinge nyaka such joma ne gineno mane timo negi maundu kamano. Tineno ka en achiel kuom gima nomiyo kata mana lokruok e sekta mar obila nochako biro ni koro wakele uru okenge moko minyalo ng'ino obila ni ok nyal ti kode e yo maro marach. Koro gigi kaponi midhiero osetimore to aput makamagi mamiyo koro lokruok mag chike bedoga. Kata mana bang' yiero mag 2007 ka kinde makoro ni chako goye mbaka ni to ere yo kata itemo ng'ini to ang'o gini manotimore hie e yiero mag 2007 ma ji nothoe no. Nineno kaka ne ji go sigana manyaka jaluo moro mane wuok kaluo kucho mane ohinjo familia mage ma Naivasha kucho ma kata nowuon ka nochiwo neno mare ne entie kod songa mane nyalo neno ni ng'anto ni kod songa. To chakre kanyo ne obedo ni to gini yo mage ma kata ka ji chomo godo yiero tinyalo tim yiero yo machal nade ma ok nyal kelo tungni aina mano obedo ka. Koro aparo ni ma en thuolo ma jokanyo manie sectors mopogore opogore omigi thuolo ka noseket gi apudcha mondo mi giti tijgi. Mak mana ka tieko gi wach mar bedo negi kanyo kelo rieko moro manyien minyalo kony godo midhiero mondo kik chak nuore. Ema ni winjo ka duol ma kedo na tiro mag duol mochung' ne chenro mag jofwambo, Media Council of Kenya, nochiwo ote mare nyoro katemo ke kod wan kaka jofwambo ni seche moko dibed ni samoro wadwa mbwakni ahinya ka chiemo mowichore ich to wuok gi e dhok mar ng'ama onge lake. Wache kada wache kaka wache gacha to kapano racha ahinya ni samoro do mbwakni ka ng'okra puok ahinya. To en adier nikech Media Council of Kenya bende samoro siamo wakaponi wadadhi ataro mar dwaro mar chike matayo chenro mago mag tich. Kech Media Council of Kenya no bende momiyo chike miluongo ni Codes of Ethics. Matin kaka ujire bedo kod dimbruok e tijwa. Kendo gin chike ma kaponi dhi ataro margi tiyudi mana ka in e doho kendo inyalo tueye jela, moko nitie minyakra bede jela mochwere. To ka iwinjo ka ne report cha nitie kama Media Council of Kenya wacho ni nitiere joma owuok oko mar njao nying Faith Odhiambo ma en jakom mar LSK gi paro marach, nikech Media Council of Kenya chak penjo niya, okinde to kod jokanyo mamoko mag LSK nitiere leo madito mag serikal, gintiere duol mag serikal mopogore opogore. To lemo gi thothgi ka ok gin duto gin mago ma serikal mamalo maduong' miluongo ni executive ema lando giga kendo ema walo ga jogi kamoting'o nyaka Attorney General ma en ng'adrieko mogik. Kata mana jong'ad bura magiko ne nyalo kata ng'ado bura taro ne jatend piny. Jatend piny ema pod chako walo jong'ad bura.
mayado mamalo mondo ka puodhe gidonje apis. Lawrence Mugambi. Okongiso ni koro kosewalo gi to koro kiny koter bura kachacha mar kwedo wach mar ni osuru mar udi rach to koro ang' ne ng'ade ang'ada ni koro odok korka kore. Kik wang'i ng'ato, wang'i chik marito kamoro. Chik marito kanyo. Okay. Nikech ing'eni gima jatend piny timo en ni koro chik omiye thuolo maromo nade nyaka kama romo nade. Nikech kata mana king'iyo Clarice makoro sano yiere duol madhi kendo toma oganda ni. Kik iweno biro nyiero gi jatend piny. Ok obi nyiero kode. Tipana ng'omiyo koro kata mana Dr. Duncan Ojwang ne wacho ni dibed ni samoro lemo ni ok ber koda nikech an ok apar ni samoro nyalo biro kwaro wang'a ne jatend piny. Nikech ma ng'ama samoro waago mabor. Kata samoro dibed ni asebedo weche mag siasa motudore kode ahinya. Dibed ni ok bibedo na mayot mar mondo mi akwar wang'a. Emomiyo ng'isi ni kata mana Faith Odhiambo mikoneno sani nitie ma ja LSK mantie ya putni. Kidek bedo no nyalo ruenyo joma samoro paro ni donjo ne kanyo no en mar mana moro mi koro ni chalo ng'ama donjo e sirikal. Apani mano to en paro moro morem. Kendo jo siasa owinjore bed ni koro ng'iyo ni to ber ma jo Kenya yudo en mane. Ok bedo ni in ja siasa ni koro dwa mani mondo weche odhi marach mondo siasa mari okonyre. To gikone to ji mathoth ma owinjore bed ni yudo konyruok kata ber kokalo kuom chenro ma idhi tim kod aputni koro ok bi yudo. Nikech ma to koro mulo japiny ma piny cha achiel kachiel. Erokamano. Fred, nitiere okenge